kwa Ramogi Ajwang kuom kawo thuolo ni mar bedo kodwa e chenro ma kawuono ni ka kawuono antie Kaksingri Suba South ma bende ni e kaunti mar Homa Bay. Wadhi romo gi japith miluongo ni Enos Ombogo ma bende opidho oganda ma kisungu dendo ni soya beans. Omiyo wakaw thuolo ni mar wakie chenro mar juma ni luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Enos. Ibinade? Machiegni ahinya. Erokamano. Inade? An maber. Ago erokamano. Ya neno kano irwako wa e dala maber. Arwako kabisa ka. Erokamano. Machiegni. Aneno kaka wuone dicho puodho. Atiyo ka. Ang'o ma kawuono dhi mbele? Akeyo. Ikeyo. Akayo soya. Daher ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Kachako gi nyinga iluonga Enos Ombogo Joseph. An ajapur mar soya modak kamiluongo ni Kaksingri Suba South constituency. E gweng' miluongo ni Nyadenda ema apure soya bean. Apure kendo achaka apuro makae kasto bang'e atere chiro e kembe maoko kamano. Erokamano ahinya. To soya bean kata oganda mar soya ni chako pidhe karang'o? Soya bean koro sane ne higa 10 kapure. Nyalo romo higa 10 12 kama kapure kendo nachake matin kabisa. Kana yudo kothe moro e kambi mar bidko matin tabirogo tapidhe tayudo ka onyalo dongo karoka. Koro achako pidhe matin kasa mana atero sunflower kambi taketo gunde 2 e iye tatero tayudo kinyiewe. Koro na achako awuoyo gi jopur, koro achako nyisogi ni kar soya nyalo chiek karoka. Koro from matin no koro sani koro wapidho kuonde madongo kamano. En ang'o mano mi mijing'o mar donje pith mar oganda mar soya? Gima nomiya mijing'o mar donje pur mar soya, nayudo ka lowo ma wan go ni pod ber ni kendo nyakie maber molo kothe mamoko. Koro mane momiyo na abedo gi mijing'o mar pidho soya kamano. Soya beans timo maber e lowo machal nade? Soya bean timo maber e lowo marateng' mokikore gi kuoyo ni kendo lowo matek man gi malo. Otime maber moloyo e lope mag kuoyo ahinya mag dho. Soya dwaro pi marom nade kipidhe? Soya bean dwaro pi mang'eny. Odwaro koth mar dweche 2 ka chwe. Dwe mar 3 koro osetego kendo koro osemana ikore. Thone be tek. Gima nomiya mijing'o mar 2 ni tho soya tek. Soya kipidho kiseneno ka ite owuok kama mochako dongo gimoro jombi 3 onge chieng' manege. En gima koro ikwano ni iseyudo pesa. Omiyo nomiya mijing'o nikech en kodhi ma kisekomo to in go gi geno. Ok en kodhi manyalo kethre kaka kothe mamoko. Omiyo emomiyo ahere. To nikech iwuoye koth. Yes. Soya ni otimo nang'o ndalo ma bende un gi oro? Nadwa wacho ni wan oro marwa tin. Kama wantie ni wan kuonde ma koth thoro chwe. Ma mondo wabed gi oro ok yot ahinya. To e chieng' ma wan go soya ohewo chieng' no. Matiende ni wan gi kodhe mang'eny moloyo chieng'. Koro pok nyaka chak pidho soya pok aneno higa ma soya chiemo ne. Pok aneno. Yes. Erokamano. To ndalo ma upitho ere kaka utimo ne gima kisungu dendo ni spacing kata nafas? Soya wapidho nafas kinde gi soya gi line waketo 60 cm. To kind soya between soya gi soya waketo 30 cm. To wan temo ni wakom soya 2 ahinya bur kata 3. Koro en soya momoko osebedo maduong' kendo nyalo nene kata e puodho ka odich nikech soya ok obed gi branches. En owuok kodhi malo to liero mana nyithindo. Koro miyo spacing mare nyaka bed madiny 60 by 30
e kaka wapitho. Kamano. Oganda mar soya bende en gi kidienje mopogore kata types kata variety ma bende nitie e oganda mar soya. Soya bean nitie types mang'eny. Gin types madhi abich mag soya bean. Ka wachako pidho soya ne wachako gi soya ma e dhok ma dholuo waluongo ni nyadongo. Koro nyadongo ni en soya madongo ma bende iloso go chiemb dhok. En soya mabarore ma joma ng'eny ne paro ni mane soya mar chiemo onego tere kambi. But through lony mang'eny kwa dhi e kembe na afwenyo soya ma iluongo ni gazelle mathindo ma dhoge rateng'. En e soya ma kipidhe to okotek pudho. Okotek pudho kama chielo mane waluongo ni nyadongo cha. Dho ni nyinge gi English akia. Ne waluongo ni nyadongo to dongo to kopo ni owinjo chieng' to barore. But mar gazelle ni ok barre. En soya ma dhoge rateng' to ochiek piyo dhan macha. Kasto iyudo ka ok obarre puodho. Kasto oyom puodho molo moro cha. Koro en e soya mwapidho sani. Mar adek opek kipime weight. Kasto kembe be ohere. Kamano. Erokamano ahinya. To koro adwa ni terwa e okenge kata process mar pidho soya beans. Yes. Soya bean kidwa pidhe ipuro lowo chon. Kisepuro tichako iyoro lobno bedo mayom. Kosebedo mayom wanyalo tiyo tieng' nyadiriyo. Nitie joma tiyo gi dhok e pidho soya, to nitie joma tiyo gi tol miywayo e spacing maber. Although ni kata mana dhok be nitie spacing mar kweru kaka oketi. Kwer malach mogik en injo chiko. Injo chiko no kipidho soya to iluoro non-stop. Iluoro ka jabolo bolo ariyo machiegni. Bolo ariyo. Koluoro ma ok oyue kaka dhok luoro e kaka obolo. Kaka dhok luoro, for example ka soya muneno malo kacha cha macho pid gi dhok. Ma no wapidho gi tol. Iywa tol ng'ato mako koni e spacing mar 30 to gi 60. Kamano. Koro kosea kanyo, kobiro mochako bedo gi 14 days to 21. Sani wa spray yath mar iluongo ni bean clean. Wagoyo herbicide manego buya. Koro kosenego buya, nikech soya en onyap koa piny, ma kopo ni jodoyo gi kwer, doyo maduong' gi kwer madongo, iyudo ka chodo soya mang'eny. Koro wa apply herbicide miluongo ni bean clean. Bean clean biro miyo soya go mani komogo ok gibilal. Matiende ni kigoye tibiro yudo ka koro giwuok te kaka ne paro komogi cha. Koro ka gisekawo gimoro 14 to 20 days ispray. Koro kise spray to nego lum. Koro soya bo dong' kende. Koro kose dong' kende inyalo apply doyo mar dhiang'. Later ka koro soya osebiro malo but pok ogolo flowers. Koro kanyo inyalo doye doyo mokwongo gi lwedo mondo mi moisture odonje ang'o e lowo mondo yaw. Koro chako yaw. Koro kanye ma koro chako ologo. Koro then lastly inyalo wuotho ka koro gisebedo madongo. Sama koro gine koro igolo lumbe madongo madipoko yomba ng'o soya. Then soya is ready. Koro mano chiegni onge gimi chaki timone. Although nitiere kudini manyocha nowuok. Ndalo go te onge spray mar kudini fungicide mini herbicide migone gine minyalo gone soya. Okawo thuolo marom nade puodho mondo ikre kae to bang'e nyakae. Soya kikome okawo ndalo 7 to ti. Mano germination stage mare oserumo. Soya chako dongo. Soya dhi nyaka dweche 4. Odhi dweche 3 gi nus mar 4 kaka sani. Koro wakae. Koro wakeyo. 4 months en 3.5 to 4. Mano gazelle ni osetegno. King'iyo e puodho ne biro yudo nyadongo moro kanie diergi. Mano nyadongo maner mane machon cha. Koro yudo ka en ndalo ne bet ng'eny. Kiyunene kata ka ibiro neno ka gazelle wuon mathindo no osetegno to en yudo ka koro bet kech ma koro dweche ne ng'eny molo mare. But in 2 weeks giyombore gi jomba ariyo kende. Kamano. Samoro nitie jal ma diher donje pith mar oganda. Ginang'o ma en owuon kaka jalno ma bende diher donje pith nyaka ong'i kapok ochako pidho oganda. Achiel nyaka los loyo bed mayom. Soya
ok determine weche mag mbolea ahinya nikech en gi mbolea mamare kendo inyalo yudo nikech tiende dhi piny moloyo puothewagi koro en gi kaka oyudo chiemo mang'eny koro area wani pod ok apply mbolea soya ipuro mana lowo mayom then gimitimo ne soya spacing nyaka make sure ni soya ipidhe yo moro ma kik obed mongelore ma koth goyo lowo nono tikwano eka ipidhe madiny mondo mi onyuol ma obed mang'eny kamano. Bende tinya timne gima kisungu dendo ni intercropping. Intercropping jomoko timo but sani ok advice nikech omiyo ok inyal tiyo gi herbicide mar doyo nikech for example kitimo intercropping goduma amini yath manego buya ma ok negi soya nego oduma iso oduma koro buya kuome koro manyiso ni wa advice ni kaber intercropping kik watime soya mondo wayut mang'eny but ok otami tim but obo bedo cost kuomi nikech sama itimo intercropping iyudo ni koro doyo bedo matek ok bi go yath ibiro doya ching sama idoyo ni soya moko bi pudo nikech ibiro doye oduma cha dwaro doyo kata oganda dwaro doyo seromo to en samoro ne pudo tin koro miyo ok wa advice sani ni kaber to soya obed soya yore mondo mi okel tich mayot mondo nweng'o obed malo kamano. E kind dweche 4 kata 3 nus ni wachogo. Udoyo didi. Soya mostly nyalo doye dichiel. Mar ariyo iluongo ni wiro. Ma wiro chaye mana pudh buya nikech en kende onego buya kende nikech oketo ite mang'eny. Ma kisedoye doyo mokwongo to block onego kikete spacing maber to onego lum kende owuon. Koro tamo lum ok dongi for some months then break ite ka koro ka lum yudo nafasi yudo kosetegno ni timi nade igolo omiyo soya mostly danga wach ni doyo diriyo lakini achiel is the major one makigoya tiduogo mana wire. Yes. Erokamano ne ng'at ma samoro diher donje pur kata pith mar oganda ni. Ginang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako pur oganda ni? Gima nyaka ing'i kit kodhi midwa komo nikech kodhi mar soya ma wakomo ni wayude ka jokea Kenya chon ting'eni masani kele dukni moko ok opim gi lope wagi ng'enygi ok opim gi manyiso ni iyudo ka soya moko mabiro mag packets moro inyalo kom tiyudo ka en gi challenges nyaka ing'i kit lowo amini kaka ipuro lowo onego ipur lowo mayom nikech koth soya odwaro lowo mayom mondo germination obed mapiyo piyo mok tombni maike kodhi piny onyalo budho kata mar ariyo kisekomo soya bed machiegni gi puodho for 1 week nikech winy ng'ado ang'o soya seche moti wiye matino jamneno winyo ng'ade koro itemane bang' komo that week ka ndalo 4 wuoth e puodho seche te mondo mi scare winy kasto pick dichiel. Then mar 4 onego bed ni komo soya inyalo timo ne dry planting ikome ka chieng' rieny mondo mi ka koth biro chwe to koro shoot faster matin owuok dichiel mondo mi scare winy matin omiyo winy ok fweny ober gi dry planting moloyo kikome gi koth gi chuodho ke chuodho biro miyo moko to ikomo mos but kikome gi chieng' ma koro koth yude to ti wang' achiel koro konyi e winyo kendo koro be odongo maber. Ne in janeno marwa wadwa ni wakaw dakika moko machuok wadhi break aito bang'e waduogo kik idhi mabor.
Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny, Yes, Papa. eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. Horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Jaodi en ng'at mong'ere ahinya e Punjab ka, to kendo en jasiasa maduong'. Machiegni wane odhi bedo gi yiero, to an aparo ni unutimo timni ka un kamoro achiel. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo mabende pod wan gi puonj mabende wadwa puonjore kae ne wach oganda mar soya. Nyaka sani ageno ni sekwano 2-3 moko mabende bro konyi kaka in japur mabende samoro diher donje pith mar oganda mar soya. Jaduong' Enos. Yes. In kaka japur. Gin ang'o ma in iwuon iseneno kata ber mage minya wacho ni iseneno chakre chak puro oganda ni? Aseneno ber mang'eny ne oganda mar soya nikech chon ne wapidho ga oganda ma kawaida gi to lowo ne ool kabisa. Koro ka wadok e soya to wayudo lope wa gi pod nyien. Ne lope soya wuok maber e lope wa gi nikech lope wa gi pod nyien ne soya no. Koro miyo keyo wadhi malo ma wan gi dongruok mwaseneno e soya. Waseyudo pes madongo mane ok wayudo kamano. In kaka japur mabende oseyudo kony koya e bank mar Equity. Gin ang'o ma in iwuon iseyudo kaka kony koya kuomgi? Equity osekonya nikech kachako puro soya noyudo ka puro sunflower. Sunflower chon kana puro to nadhi nyaka e kembe katere. Tieni kase puro mara to jopur be amiyo kothe moko to wariwo to watero. Ne atero pesa kambi tating'o e bag tabiro go. Koro kane wadhi e kambi kucho ne wabedo advised ni onego bed ni uketo pesa ang'o e banks mondo mi pesa koro flow to in ringo gi gari kichopo to pesa ni kuomi. Koro bang'e ne adonje bank mar Equity. Koro amiyo kambi details maga gichako chula gi Equity. Then kana sema kusip gi jopur achako mako sip gi Equity. Through pesa mag jopur kane donjo kono tayudo. Koro bang'e no osipno nomedore gi Equity. Machieng' moro gikora ni koro wanyalo mi loan kata mar gari. Equity nomiya gari mar pickup. Mage miya machulo matieko. Through purno apuro tachulo mos. To gari no be samoro ringo to miya matin. Bang'e gichak gikonya kendo gi pesa mag ohala. Gikora ni inyalo biro tikawo pesa mar ohala tinyalo kawo go soya kata sunflower mag jopur gi titero tiduoko. Koro nikech chon nanyalo kawo gowi kuom jopur ka gisepuro gimiya nono, but through Equity koro gimiya pesa tachulo jopur ga mok giwachna ni ire pesa. Koro pesa siko go nikech Equity. Koro gimiya pesa no tachulo jopur taduoko negi eka gikonyo. Sama koro wawach ni dhi e bank chuni nini wuone mi dhi michope bank CSA koso intie gi gima kisungu dendo ni mobile banking? Nitie jopur matindo machuno nyaka migi pesa lwedo. To nitie jopur mabet lito mi account aketo negi through Equity. Adero negi adira pesa e banks magi. Eka katimo. To koro in sami chulo gi itimo ga nang'o? Sama chulo gi athoro tiyo gi nembni gi mag simu. Moko be miya nembni gi mag account taketo negi direct. Ka seketi account na tadaro taketi margi kamano.
Process no bende nitie paybill nitiyo godo kose ni ora direct. Kaka mari Equity atiyo gi 247 ema tiyogo. To moko be atiyo mana gi namba gi mag simu. Kamano. Erokamano ahinya. To nikech iwacho ga ni gimoro amora man gi ber ne nyaka bed gi richo ne. Koro gin ang'o kata midhiero mage kata challenges mage ma in iwuon kaka japur isekalo e pith mar oganda no? Pith mar soya challenges mage tin kabisa. Ok ng'eny. Pok wadonje challenges madongo. Nikech en resistant to chieng'. Chieng' no e gima chando japur ahinya. Kendo koth to berne. Kata kama nitie pi machung' ok otho. Ka pi omo ni duono to soya no osepith nikech ndalo ne bet ng'eny ne kothe mamoko. Omiyo soya gima lich ahinya maseneno ma dang' awachi onge. Pok aneno. Mae kaka koth soya chalo kapok odine. But ka kori poko iye nibedo koketo oganda moko 4-3 e achiel kachiel gin oganda maler eno kora tin. Ma emiluongo ni gazelle. Nene mawang'e tindo to dhoge rateng'. Gin type mang'eny nitie ma dhoge rachar but ma dhoge rateng' ok prefer. Mae matimo maber karwa ka. Iwacho ni ma iuso gi kilo koso? Ipime gi kilo but nitie jomoko ma be nyayudo ka pime goro at 150 140 but anta pime gi kilo. Koro Mr. Mbogo, wach ni wasedino mwakure makoro en oler. Wadhi tero gi kani? Koro gi ka wasedino gi mwatieko. Koro watero gi e store. Ka e village ma wan go kani, wan gi store e Nyadenda Market Center kanyo. Iluongo ni center. Koro watero gi e center kanyo. Kanyo mipimo gie. Then ipack gi e store. Kanyo ma lori kobiro to kaw gi kanyo. Aya, wan koro wasedino, wadwa tero mwandu wa e center. Center ma bende wan go machiegni ka iluongo ni Nyadenda Center. Wadwa tero mwandu wadhi walos pesa. Dong pesa gi malich mwadwa loso. Wadhi uru. Aya, koro wadwa los mwandu. Wasechope center mabende kae mwakane mwanduwa wakete store aito dalo moko be wagole wause ne jogo mabende nitie alwora makaa. Store wa ma wan go kawuono ni kae e mwakane oganda wa mar soya. Customer ko biro kama kaketene. Koro customer kubiro chore gi kunto wakete kama. Koro kosekete kamano timako both sides makocha. Timako kon gi kon. Wayawa mashini sayawa. Aya koro make uru waketi. Koro waketo kamano. Koro mae ya orom nade? Koro ma okuni ya full but wapimo kiwango mora mora. Kato biro mana goro achiel wabro pime. But koro ma ok en kuni ya full but en 82. Wathoro weyo points go nikech samoro ka en gi point oganda gi pod nigi moisture. Gini gi moisture igi. Samoro weight mar gunia ni kata mana tol no koro points go wathoro weyo. But koro wakwana exact figure emi kwana. Koro waka for example ma en 82. Koro 82 no wago e times 65 nikech okele kende wuon. Koro kwasego e times 82 mar kilograms mogolo
then koro wachulo japur. En koro gima achulo. itiyo kode mana sani. Atieko rekode on the spot. Karatim kamano. Koro atiekra gi japur nani koro maki gol. Mbogo. Yes. Owach ni samoro yudo jang'iepo mabe dwaro, owach ni odwaro gunia mar soya kata sunflower ma bende ini uso. To onge pesa ma cash. Ere kaka onya timo? Kopo ni ayudo jang'iewo nikech be ayudo gaka. Samoro joma nigi dhok mopidho kata samoro ng'ama opidho gwen odwaro sunflower mondo odhi oreg. Koro biro to chungo gari ka. Kosebiro mochungo gari to anyalo pimo ne kar gunde modwaro e kilo ka, then amiye. Samoro en gi pesa e account mar Equity, koro akone to ooro na pesa 247, then ayudo pesa no instant sano. Koro ayudo message mar pesa ne ooro, then ayudo pesa na kasto koro dhi gi mzigo. Nyakora Ramogi Aduang', ageno ni yudo puonj makare ma bende biro konyi ijal ma samoro diher donje pith kata puro oganda mar soya. Achiel kuom gigo ma bende soya beans konyo en ni soya beans nigi proteins ma bende konyo dend dhano. Mar ariyo, soya beans konyo jal ma bende samoro nigi dalili mar nyiso no nya yudo tuo mar kansa. Kichamo oganda ni to nya geng'o ni tuo mar kansa ni. To ne jogo ma bende samoro nigi thagruok kadwa nindo, kitiyo oganda mar soya ni onya konyi. To ne mine ma bende ni were, mae e oganda ma onego bed ni chamo. Kisechamo oganda mar soya ni, kata nyathi kinyuolo kikelo nwa wendo to dio bedo nyathi motegno kabisa. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile ne wasesingore wabro chopo. Omiyo ka Jehova riti mochako rita, we wachakwa rom juma manyien. Oriti masara.